oganda moro moa Mount Kenya motimo ang'o. To Mount Kenya East bende ing'e ni nigi kura ma, ma, ma thogol. Kik wiyi wil gi Tharaka Nithi. Iwinjo, kik wiyi wil gi Tharaka Nithi. Kura ma Meru, ma Meru mabiro koni, ok en kura mayot. Koro kata i Mount Kenya gino, bende gin gi pogruok gi. To wan e seche ma pod gigo koko no, wa, wakaw gik mwanyalo kawo, gima imuonyo imuonyo kata kech. Wakaw weche mag dongruok, wadhi godo mbele. E thuolo ma koro biro ni, gima ayiego gi, gi Robert ni wan be wateme bedo machiegni kata ka Kindiki cha koro bet ka koro inyalo nyise ni ah, mera in nyo wasemiyi ma koro ywe gi kanyo. To mondo President Ruto omiwa kata mana ang'o deputy ma a kanye ma a thurwa to bende kik wiwa wil ni kom no nwasebede e kom mar deputy nwasebede ok en ni ne pok wabede koro ang'e ni kom mimanyo ahinya en kom ma mbele maduong' mar president to ang'eyo maber ni wabro yude kwaluwo aoch Ruto ni. Erokamano ahinya. Adani mondo mi ka ang' watieko twak e thuolo mar dakika abich modong' kar ka, warang ane geche mitiyo godo mondo mi oganda oyud telogi. Kata ka en kwano mar 2027 migoyo. Debed ni en yiero Ok ma ti- ok grassroots ti gi ma Probox. osetiyo ma osebedo kanyo ka bago duond buchegi duto. Mag UDA waneno kanyo ng'ur ma nitie e grassroots. Mag ODM machiegni ka bende.